Ma en achiel kuom penjo ma ang'e ni abiro yudo James Orengo chieng' moro mapenje. Mak mana nikech nyo osewache Kidi Mwaga. Ipani en ang'o mane Ajimi Wanyama Yanga ne temo dhiro? E, gima nya Jimmy temo wacho en ni mopogore gi siasa mar handshake, mopogore gi handshake. Nikech handshake en ni koro ng'ato koro weyo gimoro amora ma nyo otimo, koro ochako bedo part of sirikal. En ni pod wanyalo bedo gi pure presidential system kaka en. E pure presidential system ni wan gi Opiyo Wandayi ei bunge kaka the leader of minority. Nitiere gik ma samoro timore e bunge ma matimore e sirikal ma ok beyo. Gin kaka obunge koro ginyalo wuoye objectively. Giwacho ni pesa nyo ni ka to pesa no ok kotiyo maber. E appointment otimore ka to appointment no ok oluoro gimiluongo ni Article 10 of the Constitution. Regional representation, public participation, fairness, equity, gik ma kamago. E, gima Jacob nyo gima nyo Ajimi wacho en ni koro ing'e ni adena ki nitie ng'ama iluongo ni Abraham Lincoln. E, speech ne ma most famous iluongo ni the Gettysburg Address. Mano koro sama civil war gore America jo North gore gi the Southern states. To in his Gettysburg Address owacho ni wan osiepe ok jowasigu. Wan jo familia achiel ok wan libamba. Omiyo kata obedo ni samoro weche nyalo bedo matek mwachalo ka gima wachalo joma pogore to adwa ni upar ni wan joka ng'ato achiel. We are friends not enemies. Gettysburg Address. Gima nyo Jim temo wacho en ni kata obedo ni siasa samoro nyo nyalo pogowa ma nyo bedo siasa matek e kind prime minister gi ker to pod wan joka ng'ato achiel pod wan gi Kenya achiel wabede gi Kenya ma leaders nyalo wuoyo ng'ato gi ng'ato gima kisungu wacho ni leaders can talk to one another not at one another. Thank you. Nikech anyalo paro ka ne pok owacho wachno nyo temo pimo ndalo ma osetiyo gi Ruto osetiyo gi Mudavadi ka nowacho ni notiyo gi Ruto ndalo mane Grand Coalition Government National Accord and Reconciliation Act 2018. Yeah, 208. 208. Yes. Manipogo sirikal gi thuono mar William Ruto ka nodhiale godo nyoro. Dobed ni mano e gima itemo refer to wan osiepe ok wan wasigu. Ok wan wasigu, very good. Wan joka ng'at achiel ok wan mosetiyo libamba. Nyaka kamoro achiel. Yes, koro gima de pogwa malich ahinya en mana ni nyo I would call it abe ni gima biro luongo ni sibling rivalry. Nyithindo ma koro ng'ato dwaro ni ah mipira ni mara ng'ato paro ni ah mipira ni monego abed godo. To koro sama sani wachope ma nyo wasemiyo ker muma mochamo mwamiye sword moting'o mokano koro wan gi piny achiel. Erokamano. Wan kaka libamba mar ker no chunywa gombo ni mondo wawuo kode kaka owadwa man mago achiel. Erokamano. Ne nitiere wang' dongruok gi wang' siasa.